Ng'eyo ka winjo owadwa ni. Ng'eni nomiwa ministries ariyo. Ng'eni si gini noko marwa. Wan chamo wanen ODM. Candidate wa nen Raila Amolo Odinga. To kaka ne wawuok mang'eny gi jowa mang'eny mawago kura, Nyasaye nokoyie ni wabed president. Koro wan jowa nomiwa positions abich. Out of positions abich go bati ne wakawa dek jonage. Wamiyo Luhya achiel, wamiyo Jacosta achiel. Imiyo Luhya ariyo. Wamiyo Oda Ken. Wamiyo Luhya Ken no links. Weke no links amani uwo yes. Ne wamiyo Luhya achiel. Very good honorable. Wamiyo Jateso achiel, Jateso ko Luhya adwadi onge bano. Wamiyo Jacosta achiel. Ingeni girwa ni oken mar Joluo kende. Koro bati Ken ondiekni. Odwani wawe minister for treasury, minister for finance, wakao giro paranyani. Omera gi cooperatives go panguro panga cooperatives magu wakao finance ba wapango weche gi. Koro konyo ema chudo. Ema pango kaka ministries di yudo pesa, kaka jowa di yudo pesa. Sani let me tell you bati. Nyocha na uwoyo ge Mbadi. Ongisa ni one of the biggest hospitals in Russia, mar Kisumu. Russia nyocha okelne Mbadi budget mondo sign. Russia no me 300 million. Eldoret referral omi around 1.6 billion. Kenyatta demna billions miwinjogo. To koro marwa ni ipenjo ni to ma ema hospital maduong' ma serve from Bungoma mo binya Kabusia mo binya Kavihiga nyaka the biggest referral hospital emiyo 300 million. Bingeni problem nenango. Problem en mana ni it needs to be upgraded. Mondo wuoge level 4 obede level moro minyamie pesa. Just by signing gimoro kama. Koro oketi gini no bede parastatal. Russia hospital. Sani walk from 300 million to 1.6 billion. Nikech Mbadi a Ministry of Treasury. Just by the mere changing of that. Wayodo 1.6 billion. Yani one onagi oseketwa ni one jo pingo, one jo chendo, one gango. A big hospital like that imi na 300 million. Weke wacho gimaber. Ni samoro nagi oseket ni gin joma pingo, gin joma chendo. Ere richo ka gisiro sirkal yo mani wacho ni gidhi matek cha. Ema ngisi ni ya. Gini oken mar jo nagi kende. Giro mar jo ODM. Ema na biro na kelo ni gini mus. Okay. Mundi understand. One, shida mar William, maana dwani akonye. William Ruto karwa ochako dhi maber. But jokma Ken wacho ni akene gin 17, ministers gin 8, deputy president be gin go, to gi pingo. Sani the team opinion poll. Kuom jogot go. Opinion poll kitemo kuom jogot go 95% ogdhi gocho ne William. Sani ema William nyako ng'eni omed Joluo, omed Luhya, omed Oriache, omed Jacosta. Ogol yogi e system kaka wambe no golo wae e system cha. Mondo pang weche ne kaka weche dhi mbele. Nikech root modhi yene okabi wuondi. Root modhi yene mood mineno kaka ji wacho one time. Ing'eni Jakobe mamako ng'ani. Sani ka Jakomo ogo about 10. Baba one time dhi bedo half time. Ken ondiek no wacho gimoro kae wach